mos oken chik mar omenda en budget mar hik omenda machakore e dweni mano 2024-2025 ka wadhi nyime ni duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ochako chenro mar timo nonro ewi lowo maromo eka 5.1 Martin County ma Nairobi moyaki kod jaket mwandu ma ok mar piny owacho. EACC wacho ni lobno mantiere kar dak makare Nairobi noket tenge ni gedo mar odundu mar minyaga kod ute jotije piny owacho. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mane ochopo neno lobno chiwo siem mager ne jogo mayako lope kod jotije sirikal machano yako mwandu jopiny. Joyce Oduor Giler mathoth. Kaluore kod nonro mohiu maduol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC osetimo, lobno ma namba mar ndikruok mare en LR 12037 nokete lwet tendalensi ma Nairobi tarik 21 dwe mar ang'wen higa mar 1969 kendo ne onego ti kode kaka kar gero dundu mag minyaga kod gero ute jotije sirikal kuom thuolo mar higni 99. Tarik 19 dwe mar 11 higa mar 2013 kokale winjruok mane otele kod meya kod karan ma tendalensi ma Nairobi, lobno nodesi ne kambi mar Davjon Group Limited kuom thuolo mar higni 99. Kaluore kod jalup jatatije maduong' mar EACC Abdi Mohamud, gisechako timo nonro mar yango gimomiyo lobno nokete lwet joket mwandu e yo ma ok opuodhi kendo gibiro kedo mondo lobno dog ne Ten County ma Nairobi. The Ethics and Anti-Corruption Commission has commenced investigation with the main purpose of first of all finding out how that property could have been allocated to private developers when it was actually not available for allocation to private individuals. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mane ochopo e rango lobno ma en eka 5.1 e kar dak makaren ochiwo siem mager ne jogo mayako lope e boma ma Nairobi kowacho ni ibiro kawnegi okang' mager kaluore kod chike ma pacho ka. We want to put land grabbers on notice. Whether you took it in the 90s or in the 80s or in the 70s, the history and track record and process of allocation is very clear. We will catch up with you. What belongs to the people of Nairobi shall remain for the people of Nairobi. Bende omedo ni moko kuom jogo matiyo e sirikal matudore kod joyak lope ibiro kawnegi okang' mager ka omakgi. Even if you know many of land that is grabbed, there's somebody in government in cahoots with you. And that's why we have the EACC. The EACC is charging those who had been in charge of those processes. And I will not speak more details of the case because it's in front of court. But I'm just saying, no matter when you did it, we will catch up with you. Kata obedo ni lobno nenore kaka onge gima osebed kitime, jatatije maduong' ka kambi mochung' ne KOP kod thiedho pi minyaga e boma ma Nairobi Nation Maingi owacho ni gisebedo ka gitiyo kod lobno e thiedho pi minyaga e kar dak ma Karen. There is nowhere else you can be able to take the sewer from Karen shopping center if you decommission it. Therefore, whoever is saying they are not active is lying. As you can see at our background, you can see the sewer which is flowing in those ponds. I know somebody may also say you can see the green vegetation. Those are lasting in the treatment of this water. Kambi mar Davjon Group Limited omako bura e doho ka gidwaro ni Ten County ma Nairobi ochul gi omenda maromo bilion 1.8 gino ma gavana ma Nairobi okwedo kendo wacho ni ok nyal timore. These people have the audacity not only to grab and to create fake documentation, but to claim compensation. So you steal and then you ask for compensation of around 1.2 billion. I think 1.18, if I'm not wrong. The EACC is investigating the matter, and once we are done with the investigations, we will be able to take the necessary actions against any individuals who may have illegally acquired that particular property. Sakaja benene olimo kama igere chiro manyasani e ward ma Mutuini Dagoretti North kama osingo ne jopiny ni Ten County mare biro bedo ka keto chenro mag dongruok e lope magisegolo e lwet joyak lope. It's a 244 million shillings project that was started on the 9th of February. This land is just about 2 acres, 2 acres and something. It had also been grabbed. This market is going to create business opportunities for so many people in Nairobi, and not just Nairobi. Kiambu is just next. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.